siasa mar lich daktari dhi meda gima dwa wacho no. Siasa mar ich lit wacho ni kik ich lit bedi Meshak. Nitiere jomoko ma nyalo dhi kuodho ne jatend piny yo maling' ni idhi kodwa marach jogi noko goni ombulu. Siasa mar ich lit ni gini oseneno ke thuolo ni kende samoro osebedo kare thuolo machien. Inyalo dhi siawa ma samoro jatelo ng'adiye. Ere kaka oganda owinjo bed ni deal gi ma siasa mar ich lit mondo bed ni gik mosechaki gi kik bed ni mai mabed mogik higni 4 pod nitie mbele kama William Ruto pod biro bedo jatend piny ka Nyasaye omiye ngima. Biro kendo tudruok makare yao mago obiro ng'iyo ni magi oserumo chak yao nikech sasa mobiro ko biro tieko maka to wacho ni wacha kamera ne maro machielo ka obed manyien. Siasa mar ich lit ni ere kaka odwa deal kode nikech oganda wabendo no oganda ma ji ong'e ni tok gi tek ba wach bende gi ba wach samoro ka gimoro chwanyo gi modonje chuny gi mani kok idwar ni kelnwa to kare bed ga beda an koro gino kochono. Iwinjo George. Yes. Joluo nowacho ngero mo en ngero akeni iluonge nang'o ngani ng'e ni dho suba ni mang'eyo. Ne giwacho ni Kalang'o ok kunie. Yes. To wan Kalang'o literally. Sani gini Kalang'o. Wan Kalang'o. To koro wawe kun. Jo miya thuolo agone jaduong' Raila Odinga erokamano. Limbe makoro nyo Ruto biro mar development makoro wuotho Nyanza mangima e piny Luo ka. Wuotho Siaya, wuotho Homa Bay, wuotho Migori, wuotho Kisumu. Ni neno ka governors mawa owuok oko moriwore kode e wuodhe gi te nikech gin wuodhe mag dongruok. Mamano ni neno ko okelo paro moro manyien. In fact, an gimo mieni winjo ka wacho wach Kalang'o cha. Yes. Wabunge wa owe kun moko manono bi. Nikech ka wan Kalang'o ok inyal kuno. Chenro mar dongruok mar sirikal en ni sirikal matiyo no emaloso proposals magi paro ni magi weche mag dongruok. Kaluwore kaka gi map Kenya mangima. Bang'e to gikawo proposal no gitere bunge. To wabunge ng'iyo giwacho ni matik moro manyalo wacho mag gweng' gi bende wacho ang'o mag gweng' gi. To bang'e giwacho ni kore mwatimo ang'o mwapuodho. Koro sirikal kauru mondo utim ang'o mondo mi utigo. To sirikal bende jatelo mantiere no mano sirikal maduong' jatelo mantiere no odhi ng'iyo ni nyo wachoko osuru. To mera jachoko osuru biya nena ka tisechoko pesa di mae pesa masetimo masechoko. Be nitie gowi moro ginene minister mar finance nitie gowi moro ma bende nyo aolo mondo wamed go di. Koro mae mongo. Koro gichako timo gimiluongo ni prioritization. Kanyo bende pod chuno ni jotendwa ma wayiero pod nyaka engage sirikal seche ma gitimo prioritization ni giwinjo seche ma koro ikawo mwandu miyudogo ma in godo go kipogo. Yes. Ma bende nyaka tim ang'o nikech ok giyud ga te ok gichok ga osuru moromo gik motimo ang'o mwadwaro te kata moromo kaka ne bunge otimo ang'o. Koro kinyalo wacho ni an bunge nyase ng'ado gine bunge koro bro timo ang'o bro timore kata ni wan wachulo osuru. Kenya te chulo osuru. Miyo nitiere kaka chuno kata mana pinje maoko gi pod gi engage ga gi buoyo ka kot sirikal mondo gima no kale bunge cha pesa mantiere matin no mondo be gimbe otima ang'o opognegi. Koro wabet gi chuny moro mano bende mane jakom Raila Odinga neno wacho ni Ruto bi jothuru orwake uru governors wanyo wuok orwake MPs wanyo kaneno owinjo be ni gimbe gibiro giriwore gi jatend piny mondo mi gik mane gikalo ka gisieme ginyise ni oyo gicha ne wakalo pesa mobiro matino wan oseng'adwa oko ndalo mang'eny wan miwago under affirmative action. Be mano gima wacho ne mfangano nikech wan nong'adwa kuom higni mang'eny na mong'adowa piny ong'adowa siasa ong'adowa ang'o ong'adowa wan koro wan kun miyo sani wakwayo gik moko on affirmative action. Ne wan gini nyaka tim gini ineno ndara makore wacho mawinjo be ni kale dhona ma Busia to kalo dhi nyaka cho wuotho rumo e dhonam ka mago ndeche mane mbuya gine mano oplan
to pare ni sirikal bang sirikal poko kete iwinjo ka Meshak wacho ka ni ndara moro ma ginene ma Kindu Bay Homa Bay ne ndara no obudho ingeni nitie kamoro kacha miluongo ni Choto do ingeni ji kawe ga mopogore an ang'eyo ni kanye kuma ne lamo tomango ochotgo to jomoko dong gi kanyo kum higni mang'eny kata mane bug sirikal jomoko to ne ndike ni osetime miyo sa siasa mano ok mon ji goyo siasa be ok mon ja ODM bedo ODM ok mon ja UDA bedo UDA president en mar Kenya te mano to amiyo governors wa puoch gi pak to wabunge wa osko zero giae kun moko manono gi wan wadhi mbele gi development ng'ato kadwaro engage ki siasa to menyana mana kode homundu ni mae gi motim to kibed gi kun moro ta yenje bene wawe yanyo ji ayenje moko mitho yanya ji ng'ato kin jatelo weri ga yany engage e weche mag development mane momiyo nwa yieri an achaka medo nuo ni agone governors waero kama to kendo nyithindo bene manyotemo waziri Owalo to gi katibu Rei gi joma moko mutiyo matek mondo mi president obieno e odonglo Raila to be agonero erokamano kama mak wilgo en ni owadgi mang'ane